850. Odno manotigodo kaka doho kod od twech ni kod dier ot manolosi kitiyo kod lak dhano, ka wachore ni mabuse manoyud gi makosa kata ketho nitiyogo kata nitiyo gi dendgi e muono koro ot. Simfus Okinda oluono wach makama kendo koro miwa ler matut. Odni ochung' tir e chuny gweng' Magazi, kaunti ma Kwale. Kichorori machiegni, dirise matindo tindo biro rwaki e odni gi ranyisi ni odni nitiyo godo kaka kar twech ne wasumbni e higni mokalo. Baruk Rashid Sayid mawuok Zanzibar nochope gweng'ni e higa mar 1850 kane Rick ene wuoth mar nyiewo mabus. Chakula chao walikuwa hawalishwi chakula chochote, walikuwa wanatiwa sel, wanapewa chicha ndio chakula chao. Kaluwore gi jolony e sigana mag pinje kotelnegi kod Mwatime Hamdi, Baruk notelo ne lwenje kedo gi jowagunda, kendo kane oloyo lweny nosidhe kaka jatelo kata sultan mar Gazi. Kanyo nomiye nying mar Liwali Kamshu. Gikanyo tende nochako bedo mano maragoko. Kamshu huyo ndo alikuwa ni kama raisi wa nchi. Sasa yeye ndo alikuwa anahukumu kesi. Jomanorem chulo pes udi kara jomane chodo tok kendo nomikum mager. Dirot manigi ranyisi mag lak dhano gi odong' kaka ranyisi mar sandruok mane wasumni kod jodak magweng'ni nokale kindego. Wengine walikuwa wakichukuliwa, wakitolewa meno yalikuwa wakichukuliwa kekwa floor. Tenago koneo kurumo gikanyo. Nika wasumni kendi saro dendgi kitiyo gi pala, kaito iwire apilo kagengima. Bange ni wangoge. Kulikuwa na sehemu kama shimo, unatiwa ndani, unachomwa, mzoga, una sehemu kama handak, linaenda chini kwa chini paka baharini, mzoga unaelekea baharini. Unasimamishwa wima hivi, unajengewa. Korodegi wachore noger gi dendji mane ochungi kanyo kagengima, kaito imonoge gi kite mag choka manitiyo godo kaka simiti. Mwanamke hufai kuwa na mimba, lazima ukiwa umeolewa. Lakini sasa kulikuwa na mwanamke halikuwa hajaolewa, kabidi adhabu yake alipokuwa ni mjamzito, mwili wake ukasimamishwa wima, akajengewa. Na pia kuna sehemu nyingine za hizi sel, kuna watu kama 6 walijengewa kwenye kona, unasimama wima, unajengewa. Karobedo ni odni ni kod ranyisi mag sandruok mabogo chuny, poko yange kachiel kuom kuonde modhial pachoka. Jodak kwa piny owacho mondo ne ni odni oriti maber, mondo lomb welo obiyo nene kagichulo jogweng' omenda. Fensiwe, na pia tuwe tuna kibale ama tunaimiliki vizuri pasavo. Mondo jol sekta mar limbe kaunti ni ber mondo yango ni kaka chiel kuom gigo mabiro yoyo welo e kaunti ma Kwale. Simfus Okinda, Ramogi TV. Mago hewe